Kotenore kod ikruok ma gisebedo ka gitimo mar odiochieng' manyoro, kawuono bende koro oganda ochopo e chuny boma mano ma Kisumu ka giriwre kod ji mathoth bende e chiemb migago mano mar ringo nyasi ni mar Christmas. Chenro ma kawuono bende obagi kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Ron. Ma en nyasi mosebedo kachako timo higa ka higa mageto ni ng'ato ka ng'ato yudo chiemo kata gimoro kacha monyalo keto e mesa mare kata onyalo chamo e nyasi mar Christmas. Wadhi achiel kachiel e kaunti ma Kisumu nyakwar Ramogi Jwang' mondo mi wane ane gino matimore kacha e chuny boma mano ma Kisumu kama wageno kanyo bende wadhi yudo twak achiel kachiel kod jaod bura ma Kisumu Central mano Joshua Ron. Mwasebedo kwatimo nyaka chakre higni 20 mokalo, wasebedo kwatime higa ka higa kata kane pok oyiera. Kawuono watimo ma nikech en chieng' ma ji duto sherekea, miere duto ji oketo chiemo e mesa to jogi ne ok nyal, omiyo watimo negi ma. Adwa kwayo jotelo mamoko nodiochieng' ma kawuono machalo ma kama kik wabedi ni watimo giwa kendwa, wachiemo gi nyithiwa gi mondewa gi jodalawa, wang'i nyaka jowa mamoko ma wang'eyo ni ok nyal mondo wanenu chiemo kaka watimo kani. Kawuono wapidho ji mohingo 4,000 e boma ma Kisumu ka chiemo. Achako adwa wacho ni watimo ma nikech wang'eyo ni nyaka nyo sirikal mar Kenya Kwanza donje telo, usaneno kaka ngima tek, chiemo beche ni malo, mafuta beche ni malo, gimoro amora beche ni malo. Koro nikech ji mang'eny kawuono ok nyal keto chiemo e mesagi, an kaka mjumbe ma Kisumu Central awacho ni jo Kisumu Central manyalo chopo ka kawuono cham chiemo maliet, chiemo manigi ndhadhu, chiemo ma ji mamoko ochiem ochamo e mier, e mier, e mier ma gintiere. Achako adwa wacho ni an kaka jaod bura mar Azimio la Umoja adwa wacho ne jo Kenya Kwanza ni ok odhi bedo mayot ahinya higa mwachikoni nikech ngima mar dhano ka ni malo, ka maisha ni malo, nengo gik moko ni malo, wan koro wabiro gore kodgi oko ka, wabiro kore kodgi.